Machiegni nyaka romo gi jwang' chenro mar mbaka oromo koro nitie ka kendo koro wan e yamo mana mondo mi wakon gik mathoth madhi bedo kar kacha ka wamiyo pek odiochieng'ni ma kawuono. Gin weche mage ma wantiere go kaachiel kachiel mondo mi wakoni ni gintiere kae e yo mane. Mano kama wantiere kodi kaachiel kachiel weche thoth mano kama wadarango gi kaachiel kachiel mana mondo mi wabed kod ng'eyo ni gin gik mage madhi bedo kata ka itimogi achiel kachiel. Machiegni e chenro masani ma bende koro chako ayanga nyakoro moge jwanga nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu ka nyakwar mokeyo nyaka Chisango ada mana koni kani weche mage madhi loso weche manyien odiochieng'ni ma kawuono. Wadhi ane ka dhoodh nam chumbi nyakwar moge jwang' kama bende wageno ni idhi yaw mano chenrono mano mar nyisruok mago wechego ma opogore opogore mano kotenore kod wechego mago mag nyisruok madhi bedo kata nyiso mwandu e kaunti ma Mombasa madhi bedo kar kata ma ka itayo kata ka itayo achiel kachiel kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nyakoro Moge Jwang' mano chenro bende mantiere ka okinyi ma kawuono madhi bedo kata ka wach machopo nyaka sani en ni odhi bedo kata ka e bage kaunti mano ma Mombasa ma bende dhi bedo kata ka iluwo achiel kachiel ma bende odhi bedo kata mondo mi wakoni ni kanyo to gidhi bedo kata ka gibiro ni e yo mane mago mabiro kacha achiel kachiel bende kabiro kuom jowa mago mantiere e kaunti mano ma Mombasa. Weche ma kamago bende ang' wayudogi achiel kachiel ka wantiere ka e wang' jowi mano mar Ramogi mano ka watudore kod jojaoko e kinde mabiro odhi bedo kacha koyawo Mombasa ASK Showground odiochieng' ma kawuono are saa ang'wen mano mar okinyi ma kawuono. Wadhi nyime nyaka Ramogi Jwang' kono wakoni gigo madhi bedo kacha chaka iluwo achiel kachiel mondo mi warangi ni magi gin wechego mago mag omenda ma bende nyaka Ramogi Jwang' iyawo board kata imanyo board chenro mar manyo board kata jokanyo mano mag board mano ma ochung' ne aguch omenda mano mar NGCDF odiochieng' ma kawuono idhi bedo kata kitimonegi vetting kata kitemo itimonegi mondo mi opuodhgi e yo machalo nade. Mano gima dhi bedo ka kawuono bende iluwo kendo irango mano achiel kachiel mondo mi wayud ng'eyo ni gin jok mage madhi bedo e board ma kama. Nyaka sani nyaka Ramogi Jwang' nitiere nyinge mane ochwal kacha e od bura ma bende dhi bedo kawuono ka gin itimonegi nonro kendo kipenjogi penjo idayo dhoggi kotenore kod tich ma kamano monego bed ni gintiere go kacha. Mano ka warango jogo moting'o jaod bura machon ma Kisumu Town West mano Honorable Olago Aluoch, mano kamachielo nitiere jaod bura mano Janet Teia, mano bende ma jaod bura machon e kaunti ma Kajiado, mano ka entiere kar kacha. Machielo bende mano woman rep mane nitiere kacha e kaunti ma Kajiado. Kamachielo nitiere kar kanyo Ramogi Jwang' jaod bura machielo mano mane seneta machon mano Naomi Shiyonga. Odiochieng' ma kawuono ichak dadhogi ka gintiere kacha Continental House e orofa mar abich mano ka gintiere e od bura kanyo kendo gino ma gidhi bedo kata ka gilose mano gidhi bedo kata ka gintiere achiel kachiel are saa ang'wen mar okinyi. Mano bende waluwo ni kendo ang' wakelnigi e yo moro makare. Kamachielo nyaka Ramogi Jwang' kowuok e mago wechego mago, mago aguch omenda mago mag CDF wabedo kanyo ka waneno chenro mamoko ma pod nitiere kar kae. Ere kaka inyalo ber wechego mag thieth? E weche mag thieth nyaka Ramogi Jwang' ineno karo ka twak koro bedo kar kanyo achiel kachiel ka odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Jwang' en gima nochako kata ka tarik auchiel kawuono pod en twak kacha madhi nyime kiwacho ni macha en gino motis kacha ni the first Africa Region Biomedical Engineering and Health Technology Conference mano mantie kar kacha kachiel koda ka nyisruok e gigo mopogore opogore ka koro olose kacha gi riwruogno mano mar AMEC mano Association of Medical Engineers of Kenya ma bende nitiere kar kacha. Ere kaka itiyo kod teknolojia masani e bero thieth mano tok muoch mar midhusi mano mar corona. Mano bende nitie kar kanyo. Jogo madhi bedo kacha ka chopo e twak ma kamano odiochieng' ma kawuono kod kinde moko mabiro kanyo ka onego bed ni orumo odiochieng' ma kiny mano tarik aboro. Dhi bedo kacha Susan Akumicha dhi bedo kacha e chief guest kaachiel koda ka wendo madhi bedo kacha ka rwako jotelo mopogore opogore mane moting'o gavana man Nairobi mano Johnson Sakaja. Kind welo mamoko madhi bedo kar kacha wakone ni chal mag wechego mag thieth nyaka sani ochopo e kidieny mane. Mano bende waluwo ni achiel kachiel. Wadhi ane kamachielo kendo wanon ane ni gin weche mage ma pod wabedo luwo ni kae achiel kachiel. Nyako Ramogi Jwang' kedo gi tuono mano mar ayaki kata mano mar HIV and AIDS mano e counties wa ma kaluo to ahinya e county ma Homa Bay kawuono goyo okang' machielo ka koro nitiere riwruoge mopogore opogore ma bende bedo kar kae kiwacho ni macha en National AIDS and STIs Control Program mano NASCOP ma bende oriwre kata kod jokanyo e sekta no mar thieth mar neno ni gigi bende ochopo e yo makare ka gichwalo thieth makare e kaunti ma Homa Bay ma bende giwacho ni odiochieng' ma kawuono gidhi bedo kacha ka giyawo ayanga kata gichako ayanga chenro mano mar neno ni otiek kute mag ayaki e kind nyithindo mano ka gintiere e kaunti ma Homa Bay kochopo higa mar 2030, mano 2030. En tiende ang'o gima bedo katimore kacha achiel kachiel ka gichopo kar kacha mago riwruogno mago mag jo NASCOP gidhi bedo kacha ka wantiere kodi achiel kachiel. Ali abich luwo wach ma kama bende ang' wamiyi mathoth ma bende timore e kaunti ma Homa Bay. Kamachielo nyakora Ramogi Ajwang', wada mana rango weche matimore sani ka wantiere kodi kar ka. Inyalo penjori ni ere kaka isiro weche mag somo kawuono e kaunti ma Migori. Wach mantiere mano wadhi nyaka e kar chung' burano ma Nyatike. Jo Juma leronwa okinyi ma kawuono ni bende nitiere romo ma dhi bedo kata ka timore odiochieng'ni ma kawuono. Ka wawacho ni nitiere jopuonjre mohewo mohewo 150 madhi bedo kacha ka donjo e kuonde tiegruok mago ma malo mamoko moting'o wechego mag TVETs. Magi bende iwacho kacha ni gin moko mosebedo kacha ka yudo wechego mago mag siro somo to ahinya mago machalo ka grant mano mantiere kar kacha. Omenda ma kamagi masiro weche mag somo bende osebed kacha ka chiwo e kaunti ma Migori to ahinya e kar chung' od burano mano ma Nyatike kendo Jojo mantiere kar kacha ka nyasi ma kamano chako ayanga odiochieng' ma kawuono ka idhi golgi ayanga mondo gidhi e kuonde mag tiegruok ka ichwalo negi omenda machalo kamago mondo mi gidhi nyime kod wechegi mag tiegruok mago bende wabedo kacha achiel kachiel. Jojo mang' miwa ler mathoth kanyo e chenro mar mbaka oromo ka wadhi go mbaka kod jopiny mano are saa 4 nyaka saa 5 mano mar onyango odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo nyako Ramogi Jwang' waranga ne gigo matimore e kaunti ma Nairobi. Odiochieng' ma kawuono nyako Ramogi Jwang' saa osechopo kendo en saa 3 mar okinyi mana kaka ne wayude kacha tielo mokwongo. Mano en ripod chal mibadhi e kaunti ma Nairobi. Ripot mantie nyako Ramogi Jwang' en ni kochopo nyaka sani nitiere ripot mosebed kacha ka iloso mano kod komiti mochung' ne wechego mago mag tiyo kod omenda. Mano wacho ni Nairobi City County Assembly Public Accounts Committee odiochieng' ma kawuono dhi bedo kacha kachwalo ripot margi ne jakom mar EACC mano kachiel koda ka jata tije gidhi bedo ka gintiere Integrity Center mantiere buore Nairobi. Ripot ma kamano idhi bedo kacha ka ichiwo kod jakom mano mar park mar county ma Nairobi mano Shege Mwaura kachiel koda ka ji mamoko madhi bedo kacha kotene ka gintiere kacha achiel kachiel ma bende gikwayo ute fwambo mondo mi ochop kanyo mondo mi okele wechegi bende achiel kachiel. Ang' waluwgi kendo ka wayudogi chenro ma kamano ma gigeno ni dhi bedo kacha kachakore okinyi ma kawuono are saa 4 mar okinyi. Nyako Ramogi Jwang' weche thoth kendo wamedo luwo ni e chenro mar mbaka oromo. Mage moko madhi bedo kaloso weche manyien odiochieng' ma kawuono. Chieng' tich ang'wen wadhi bedo kae kod weche manyien mag migago ka gi kacha ang'ich welo kod mano bende mano mar oimore. Mano kele giko anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya gwar mokel nyaka Tsanga duogo gi twak. Twak ewi romo mano bag Nairobi mano kelo pinje Afrika kaachiel koda ka jokanyo kod jogo mantie e sekta no mano mar rito alwora kod lwasi mano mowuok e pinje maoko. Warito winjo ni gin gik mage mane giyiere, mage mane gikalore, to ahinya wan kaka oganda wa onagi. Omenda miwacho ni ichiwogi, ere kaka wanyalo yudo resruok kowuok kuomgi. Mano ema kelo e giko nyako Ramogi Jwang'. Bende neno mbaka oromo nimar pod aduogo kod mathoth. Kik idhi mabor, an awuok mana matin to aduogo gi mathoth e twak mar mbaka oromo.